Jaod bura malang'ata Felix Odiwuoro kwedo weche ma osebedo ka wachore ni romo mare mane obago e kar chung'or bura ma Embakasi East ne obedo gi rochruok kendo ni jonjore moko nokawo omenda ka oya kuom jogene kawacho ni gin weche ma miriambo kowuoyo e kar chung'or bura malang'ata e kinde mane opogo omenda maromo shillings milion 10 mag somo ne jopuonjre mochando. Omenda mano ochiw gi familia mar Swamira Yan. Jaod bura no kata kamano oyie ni owinjo sirikal onego sirikal omanyore tieko timbe njore ma inyayo gi rawere ma thoro rocho rombe mag siasa. Bende oyango ni timbe monj go kidek rocho kata yiero ma biro ma higa 2027 kokwayo jotelo ma pacho ka mondo owe timbe siayo rawere ma thoro rocho kwe rombe mag siasa. Let's keep peace. There is nothing more important than peace in this country. Sindio? Sindio mnajua pahali tunaelekea. Mimi either wewe ni wawapi ama ni wawapi, lakini for me I always tell everybody, for me I'm long term. If you don't like a particular politician, you don't have to go to their events to cause trouble. If you don't like somebody's ideologies, wait until your preferred candidate comes and you go support them. We don't want goonism. We want a peaceful campaign all the way to 2027.